Nachako kawacho ni ma ne wik mane pek kaluwore gi wach mauta. Mauta omed kawuono to kiny oduoke. Dakika matin jok moko resign. All complaints watero ne ng'amotelo ne sekta mar mauta ma en Opiyo Wandayi. Gimoro amora kotimore ofis to en jatelo gadieri nyaka bed ni otimore nade nong'eyo. To kata kopogore gi mano, ka Wandayi pod ok nyal wuok oko mondo lerwa gima nobedo ba magi notimore, mondo mi samora mora ma this issue is being addressed to kik wawinje nyinge. Nitiere jo opposition nyocho wacho wachni chon kapok notimore ni mae gi mae biro timore nade biro bedo, matiende ni ne ging'eyo ma gima nopangi chien kucho. Ni wacho ni sirikal sirikal en mar shareholders. Matiende ni kadonjo to in idhi mako ma gima makanyo kari kichamo to katimre nade to kawuoye, iwinjo. To mano e gima timore e sekta mar mauta ni moloyo nikech sirikal moro amora mobiro kata manokalo manodhicha wach mauta ne nitiere gi weche ma weche go sirikal nodhi ba norumo ma pok odwokwa nyaka kawuono. That is ignorance. Gidhi waonge duoko, ngima to timore nade dhi mbele. We want to tell them ni masani ni we are not going to ignore it. We want accountability. Accountability ne bo dware yo machalo nade Tony? Accountability osiepnani nosewacho mokwongo. The process, the procured process, kakitimo gik moko ketnwa e lela kaka jopiny mondo watimre nade wang'e kaka gik moko itimo, iwinjo, so that we know ni pesa wa mwagolo ne sirikal dhi kuma timre nade, dhi kuma chal nade, iwinjo. To kagiling and we ignore this, to moro pod biro maduong' motimore nade moingo ma. To wan kaka jopiny, wan kaka rowere ok wadwa ywak kendo, nwa ywak e macha, waywak e ma kendo wadhi ywak matimore nade mabiro. To king'iyo this thing is a flow. Mae mokalo chane berber, mae koro lich. Tiende ni kwa ling, if we ignore this, mabiro dhi bedo maduong' motimore nade moingo ma. To wach mar corruption, it is a flow. Ka wabedo piny kendo wang'iye malong'o. Namba achiel en sirikal. Iwinja maber. Sirikal komakore gang'o, komakore gi sectors motelo ne luwo weche mibadhi, that is EACC kotelne gi mano. Kasto gichak gitimore nade gimakore gi court. Sani an gadier ni nitiere ng'ato kamoro ma ong'eyo ng'ama timo mibadhi, sami time to en tie wi ang'o. To ng'ani ok nyal dhi report, iwinja, because of the flow of the three things must explain. Whistleblower mantiere gi luor. Why? Because of their security. Protection mar gionge. An sani ka wuok adhi e court na dhi donjo. Kane wang'iyo tali manogol, namba achiel polise motelo e Kawasoya. Adhi ndiko dhoga ne wach mibadhi ni abiro manyo tich iri, en tij sirikal, to in idwaro pesa ira. To adhi donjo ni ka sirikal to tich ne en mar sirikal. Mar sirikal. Iwinja maber. Gidhi dwaro pesa ni abiro report case mar mibadhi mani dwaro pesa ku koka chulo kato donga chulo kucho. Aya, ka mano setimore on the ground, do you think ni gini kodhi e court be adieri idhi yudi, be akina kaka ng'at mano biro donjo ba dhi yudo, to kopogore gi mano to ngimana nitie kuma chal nade. Adhi adonjo ni samora adonjo ni en wach pesa maduong' moluori, idhi tima dongi manya kapok wach ni otimo na obedo process. Jogi oluor. Let us come with a system masama ng'ato ong'e ni mibadhi nitiere kuma kama
to wan thuolo. Mano bende makele penjo machielo Atoni, kana chako bende na wacho ni ne ochuog duol mano makedo kod mibadhi pacho ka EACC mar mondo mi okonye kedo kod mibadhi. In kaka ja Kenya bende paro ni jo Kenya nitiere kod adiera nikech liekore ni atamalo madero ma approach kod aboro mar jo Kenya ok chiw ripode mago mag kedo kod mibadhi. Bende paro ni kisechualo ripode richiwo ranyisi makare ahinya ni seche moko kidwaro asoya kuomi koni apisi mar sirikal to idhi goyo report ka polis ni ng'ani ne dwaro asoya kuoma to seche moko ka polis kacha kaloni ni magi duto gin migepe mag sirikal gima nyalo time malong'o onge to wang'e ni EACC ema nitiere kod tinga mar kedo kod mibadhi e pachoka. Bende jo Kenya nitiere kod geno kuom EACC ma nyalo rito whistleblowers, jogo ma seche moko goyo lipode e wi weche mag mibadhi. Bende EACC oseloso lai makare mano mar rito jogo e yo makare mar mondo mi wachni omake motegno e wuoth mar kedo kod mibadhi. Tony, anno kaka Oscar bende ndeko wiye ka ami thuolo we Tony odwok mondi make mana matin mondi Felix. An awuon kaka japuonjre aonge gi yie gi EACC maluwo weche corruption nikech gin giwuon gine ma ging'eyo process mano lute ba wachno notimore nade nogik kanyo. Kaduoko mar ariyo mipenjo ni have they come up with the way mar to give whistleblowers protection. So far pokaneno. If we lie to history, if we are liars to history, nyaka ne Kenya yuduru. Iwacho ni onge whistleblower mano se survive kiwacha dier. To sama whistleblower olal, ng'ama biro luwo wachno malong'o otimore nade onge. To ng'ama onego luwo wachno en EACC. Mano bedo introduce. Nyoche ka an dala mokalo chien kana dhi neno dani dala to dani bet pod winjo matin to kendo ng'e kaka weche dhi to kona ni nyakwara sani ma iso bet matek to kaka winjo ni odhi bedo matek moloyo. To tiyo na onyisa gimoro achiel ni to ka moluor Raila emane fight for the people to sani onge be iparo ni sani wan gi ng'at manyalo gore ne jopiny kiwango man timore nade mano gike duoko mana mie ne onge dhoga nomoko iwinja maber koro